ready? Ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. Yitsiaya Omwanda Wodinyaseme. Omwanda Wodibarat. Karibu sana. Wapi makofi ya Omwanda? Thank you DJ. Asego kanyada untie. Omwanda Wodinyaseme. Dhiang' kata nyara. Omwanda gini chikore. Omwanda dala biro dhiye to ok. Okeo joko nduru mang'ang'a chieth nyuol chwo nyakako moli kak marach jasal ka isoka. Punda tienda bich achiel to mana marang'owa sunga. Osunga to duoko. Ochako sunga to duoko. Kendo sunga to duoko. Olago wuda luot samiwero wendi. Fumi ochiek chal kod mach mochiek e polo marito wang'o ji. Mano Wudi Kisumo. Ingeni olago wuda luot dala wakocha in ora. Nyarwa moro nyuom dalau. De onge un. De okunyiedh dalawa. Umiyo nyiedh dalawa. Giloja ber putetini puro gojiko tedogi uma. Nenrie kakiber. Uko na mutu. Kaonge tiwacho watudi ka ng'any. Kinyen wedding. Pilau wachamo bang' wedding. Mathayo 28. Matinda dek. Mapoto achiel wacho niya. Mon chendo. Toki sude mapoto ariyo. Wacho niya. Chwo to koro chendo saidi. Ng'ing'a manie bathi. Lokri ng'ing'a manie bathi koni nyise ni mon chendo. Chaki lokri koni nyise ni chwo to chendo saidi. Ka sami lokori minyise kamano no. Tiyudo ka en nyako. Maseche modonjo ka. Ineno kodonjo kacha. Konang'o paket mar yogurt. Monti mang'owa. Sami dhi kama tiyudo nyako cha en mani neno. Kanang'o paket mar yogurt. Bolgam be koro nyamo molokore marachar. To okuode dhoge. To otime togo ni ta. Mano nyar kabuoch. Koro nyaka buoch kosi chopo kako kabuogi. To koro nyamo bolgam. Bolgam koro rachar. To kilokori tineno nyako matar. Otar. Kech king'iye wang'e ka wiro mowuoke bade koni pod tar modagi tuche. To kisudo bute kama tiwinjo kodung' ni via for men to pod otar. Mano nyar kagan. Kasto nyako no ineno kuwuotho ni mano nyaka gan wiyo wil no oyeyo punda misigo. To ka en nyako makinene kodonje holka odonjo gi tambla. Jo adwen tambla en glass molos gi plastic. To kidwa olo gimoro e iye to nyaka ithung'e gi e kore kama nikech ka ok ithung'e to kiolo gicha to lwar kode piny. Mane tambla. Koro nyako ni odonjo gi tambla. To kodonjo kato gima ne nie tambla cha olung'o ni to luongo waiter ni kuja kwa hapa. To oro ginis. To kikelone to loke tambla cha dichiel to duoko ne waiter chupa to nyise ni leta ingine. Mano nyage masumbi. To ka en nyako 2 weeks ago nyako ni ning'e
niluonge kata ni Molly Achieng'. To sani kidhi mose ni Molly Achieng' to ni excuse, I'm Molly Jacobs. I'm Molly Jacobs. Tiwuoro ni to ya Molly Jacobs ke odonjo ka nang'o? Mano nyaka rachuonyo. Nikech nyaka rachuonyo donje relationship bang' ndalo adek wiyo wil gi nying wuon gi okaw nying dichuo tandika kuome ra. Nyar karachuonyo ni garaka more relationship ka ng'wech modonjo go no be kako wuok garaka. Ka in gi nyaka rachuonyo man plan B nya weyi samoro amora. Moloto dwe mar 8 mar show iweyi. Asego untie nyika nyada uto mbaka wuok kanyago sani. Nikech kago mbaka kanyada Blackboard adi mar CBC koni gi koni podago mbak nyika nyada. Nikech nyika nyada chalo kanisa. Chuo wetega kanisa dileme kendi. Kanisa dwaro jakwaya, jokwaya. Ema tinde giluongo ni mpoa. Batiene ni wolo, mpoa. Mano jakwaya. Kanisa dwaro janabi. Ema giluongo ni verified. Tinde giloke. Kanisa dwaro nyaka mtoto misa. Giluongo ni confirmed. Omiyo nyika nyada, unwe wawe agikanyo. Monti mang'owa, mon chendo. Joma nyiri. Nyasaye no chwewa maber. Momiyo usura maber mayom. Momiyo nyaka long hair. Momiyo nyaka gwal. Nyaka nyas. Otamu mane fair kende fair. Mon chendo. Dhako en ng'ama weye sitting room sa 2 otieno. To nyisi ni wuon ng'ane adhi nindo. To imbi nyisi ni dhi ninda neno news. Bang' dakika 10 to duogo gi night dress no manyo chaja. Monti mang'o? Chuo wetega ka oduogo no manyo chaja. Ine chaja mamanyo. Ero uru kamano tego. Wapi makofi ya Omondo? Shikilia masukani. Wapi makofi ya Omondo Wuod Nyaseme?